Riwruok mar jopuonj KNUT bade Narok kwayo mondo piny owacho mamalo mondo golie mapiyo pesa ma imiyo sikunde ma pachoka. Ma kwayo magol gi jagoro maduong' mar KNUT Narok David Soinantet mawacho ni ng'eny sikunde sani kale midhiero kaluwore kod nok mar omenda. Jatelono ne lose giko mar nyasi mar piem mar were kaunti no kama bende nopuoyo jopuonjre kuom tiyo gi pok magi e chwalo weche mag jiwo oganda kokalo kuom weche mane ginyiso. Pia serikali tunataka kuwahimiza ni muhimu pia we release the capitation for these activities on time. We also want to request the government actually to top up the capitation. Yeah, because a situation where a child is given 18 shillings, 18 shillings per child, you realize that this is the money that is expected to fund from the school level to this level, for example. And even going forward to other levels, we find it very minimal. We also want to request our government to also ensure that the minimal essential capitation that is in the Kenya Kwanza, education charter is actually implemented without delay, because that is the only area that will